An kaka Mos Jakababa 1 hour. Nyocha abedo gi buok. Kwadhi e liend Seila. Wadhi e liend Seila. Ni pri ema jalamo. Ema jalamo. Gi ng'ane ne bwana moja chiege tho iluongo ne ng'ane ne. Gawa aigo ng'a. Gi wuda wendo kende. Ema penyo na maduong' ni joma ne chamo Seila ka. Joma ne chamo Seila dak ne odhi e liel. Koro wabedo gadiera ni gimomiyo ok nodhi e liel. Wan kaka joluo inyisoga maber ni kinyamo ng'ama ng'ato osanyamo to chamo ong'wenyo kuon ma ng'ato osang'wenyo ng'ama nunyiewo kamoro achiel ng'ato dhi. Koro wang'eyo wang'e gima ok nubiro e liel liend Seila. Wang'egi kendo tang' awachgi kata sani gimomiyo ok nubiro e liel. Ok nubiro e liel nang'o? Seila ne miel kodu adogo dogo ok ne bare. Inde gocho Seila. Inde Seila. Ne to dak ne wacho alofu. Seila kuny alofu. To koro sachiko ok gidhi e liel nang'o? Nang'o? Koro jowangla wapimou. Sani gimutimonwa emwatimonu. Emwatimonu. Kanyocha wan e liel. Kanyocha wan e liend Seila. Liend Seila. Koro ikwano pesa, ikwano pesa, ikwano pesa liel. Dongo golo mage 70. Lofu. Madi. Madi dongo keto. Madi odongo keto. Ah koro chope janabi. Janabi penjowa. Ni udwaro mane? Osiepe, osiepe. Agol pesa kuso osiepe. Ing'e jaluo. Osiepe. Koro nogolo inda nogolo osiepe. Inda nogolo osiepe. Ma gimomiyo mokwongo Amiso wiye ok ber. Mokwongo Amiso wiye ok ber. To Amiso in jathum ng'at achiel owero wende 22. 22 adi? 22. Mano kar achiel mochop 20. Mokat modin amed gariyo e wiye. To pod onyisowa ni an ka Amiso thwango ang'uonu ang'uona. Ni gigo ne 40. Mano ng'ama wiye ber. Ai dhi nwang'o Priscilla, Priscilla ng'ama riek. Priscilla riek. Priscilla tiyo gi akili. En sani ogolo thum. Ok ogologi, oketo gi sto. In oketo thum ne sto. En teka teka ni golo mari ni e. Odhi olidho achiel to we modong'. Orito jathum machielo. Orito machielo. Koro iwero gi dakika adi? 3 to thum orumo. Dhano ok ohero Papati. Wati gi jathum machielo ng'ama kendo jatim machielo. Papati no ji ang' ne goyo anono ka luongo chi Papati. Dhano ok ohero Papati. Ok ang'e gima notimo ne dhano. Dhano mokwe, dhano mokwero. Into tiere. Ah? Into tiere. Papati ang'a, Papati ne en owero ang'o? Papati owero ang'o? Owero ang'o? Papati owero ang'o? An kaka Mos 1 hour gi sani king maluo en ng'ane ne en majalam. To nitie nyathi moro mabiro ka e. Nyathi moro nitie ka mabiro kama. En mane? Tang'ne. Awingo wuda wendo. Aongo wuda wendo. Wuda wendo. En yani ower maonge stress. Yani ower yani awinjo kuduogo wero moro kanyo ni dechwe ile. Ni sa detina mane bungu. Mana wuda wendo. De ai ni dechwe ni dechwe tiga. Ai! Detina pedhi mana kale. Detina pedhi mana kale. We are winje thum kaka dhi. Thum mayom. Thum yom. Thum yom. Ing'e ni gimomiyo inda kago ogo life band to ok dhi gi gikigo. Ng'eny ok dhi. Father Odongo Swag gi ng'ane ne gi Musa Jakadala. Go gi madhi. Go gi madhi. Ndetunde. Amiso thwango. Aluongo Mesia. Aluongo Mesia nyaka sadi. Kidhi kiyie dakika 3 to idenyo. An ng'ama ng'eyo maber at least kata kiwinjo ka gimoro chwadre e area moro. Mano wuo Nyandare. Nyandare nyochikori. Imbe dhiega. Moso maki. Odhiega. Wale. Koro sani gitang' le vi mdogo be wer maratari. Nyithindo mathindo thindo go otang' negi zaidi. Biro kale kok otang'. Wan wapimo gi. Koro kiwacho nyithindo mathindo mano ing'e ni wan nyaka gi Papa T kar kacha. Mago to ng'ama ikwano kama ikwano Papa T. Koro an mos 1 hour. Akaw an mos 1 hour. An mos 1 hour arwako jacket, an ko arwako jakeda, ago dhoda kiful. Aluongo Uber. Adhi ni koro achulo Uber, adhi mielo Papa T. An mos. Iwuok. Ne ne bana bana bibiro. Ni kanye. Papa T gocho. Anyalo kwado simu makore piny kabisa. Ni na ni an koro wuok ni Papa T. Adhi mielo Papa T. Wiya rach. En ben wada en atida sima sima mdo mos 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 modhi chimbli. Onya nyochi kobiro to osekuot. Wan fans wan mwang'iyo gi. Oseriembo dhako. Wan mwapimo gi. Oriembo dhako be. Dongi winjo oriembo dhako. Papa T oriembo dhako. Ah, dongi winjo. Ah no, kano mos an mawacho. Ng'ama wacho. Ng'ano mawacho. Oriembo sue. Papa T oriembo sue. Baba nyocha oriembo sue. Oriembo dhako, oriembo dhako. Oriembo. Oriembo sue. Sue go tang'o. Sue e chiege. To me en sue koso sui? Sue e chiege, sue. Jomoso mule blanket achiel udwa donje nade. Ng'e nade kata gibiro dok. Katieko Omari. Omari Nas, Omari katieko Omari. N N L T N. L T N. Weche mopondo, weche mopandi, inyenyo e lela. Kineno kokuo kuomi matiende ni onge. Isedhi. Ne sigana mamulo ngimani, sigand joluo, joajawa. Jothum mokwongo kapok waduogo kuom joangla ong'e ane life mar jothum gi familia margi ineno. Luo Trending Nation ni ong'ala manyime mar gundho ni wechegi kaka gitimore kod ng'ama otimogi maonge dewo wang'. Ochiem to chiem mariek nikech be samoro. Tudri kodwa seche duto, ndalo duto, kinde duto e tong wang' mbui mar YouTube, TikTok, Facebook mondo iyud wechegi kamoro amora ma intie mana kar bedo. Kete mana kae, kete mana kokidwa kete ka to wabiro keti gi thuon. Luo Trending Nation ne adieri makende. Mondo iyud Osana Sira kod Beryl Gordons kaka skiza tune mari. D star 812 star 784 hash. Oteni usini kod LTN Luo Trending Nation. Bana niongee, kuna kinataka niongee nimalize, niongee. Oh, unanipiga babu. Sawa, acha niongee. Awacho kama an kaka Mos Jakababa 1 hour. Chukua microphone. An kaka Mos Jakababa 1 hour. Nyocha abedo gi buok. Kwa dhi e liend Seila. Wadhi e liend Seila. Ni pri ema jalamo. Ema jalamo. Gi ng'ane ne bwana moja chiege tho iluongo ne ng'ane ne. Gawa aigo ng'a. Gi wuda wendo kende. Ema penjo na maduong' ni joma ne chamo Saila ka. Joma ne chamo Saila dak ne odhi e liel. Koro wabedo gadiera ni gimomiyo ok nodhi e liel. Wan kaka joluo inyisoga maber ni kinyamo ng'ama ng'ato osanyamo te chamo ong'wenyo kuon ma ng'ato osang'wenyo ng'ama nunyiewo kamoro achiel ng'ato dhi. Koro wang'eyo wang'e gima ok nubiro e liel, liend Saila. Wang'egi kendo tang' awachgi kata sani gimomiyo ok nubiro e liel. Ok nubiro e liel nang'o? Saila ne miel kodu adogodogo ok ne bare. Inde gocho Saila. Inde Saila. Ne to dak ne wacho alofu. Saila kuinja alofu. To koro sachiko ok gidhi e liel nang'o? Nang'o? Koro joangla wapimou. Sani gimutimonwa emwatimonu. Emwatimonu. Onge kaka Wan kaka jo ajawa, wayuago kendo wagolonu pesa. Lakini wan kochopo marwa, to ng'iko lwetu. Mogik katieko, aneno ka jothumbe golo thumbe. An ka kumos 1 hour. Fana machiel. Moro Odongo Swag, an Odongo Swag mamini. Odongo Swag. Dongo wacho ni chwade gi nyundo. Dongo mang'ang'a. Dongo kidi kibudi. Dongo per kiteng. Dongo odongo mono gombo kothe. Dongo mang'ang'a. Amin Odongo. Kanyo cha wan e liel. Kanyo cha wan e liend Seila. Liend Seila. Koro ikwano pesa, ikwano pesa. Ikwano pesa liel. Dongo golo mage 70. Lofu. Madi. Madi Odongo keto. Madi Odongo keto. Akoro chope janabi. Janabi penjowa. Ni udwaro mane? Osiepe, osiepe. Agol pesa kuso osiepe. Ing'e jaluo. Osiepe. Koro nogolo inda nogolo osiepe. Inda nogolo osiepe. Ma pesa man tete man indo golo en siling 1,120. To mare mane ogolo ofuke. Mare mane ogolo ofuke. Mane obiro go mane Wiyandari wuotho go. To ne en 40. Kwani ni ing'iyo ofuku? Ah! An awacho gima naneno. Kwani ni somo? Na ino kidwa ino ang'e ni in ng'atinda. In ng'atinda. Ing'atinda. Dungu usomo go swaga. Koro an kaka wacho magi jo Homa Bay. Ma ja Homa Bay original kaka ineneno ma ja Homa Bay. Ja Homa Bay ing'iye gi rwakruok ne. Ing'iye gi kit lielo wiye. Ma ja Homa Bay direct. Ng'i kode Homa Bay. Koro katieko. Kanya nyiso ni ikawo 1,000,000 imi Jaluo. Ikawo 1,000,000 imi Kikuyu. Jaluo kimiyo siling 1,000 kimiyo 1,000,000. Gimokwongo Jaluo imiye 1,000,000. Mokwongo odhi Mombasa. Mombasa. Odhi manyo nyako masikati oromo. Weri gi bwana bwana malongo kone. Yani en en nyako man gi hips. Ayo odhi nyiewo ot. Mar 500,000. Ot mar 500,000 ni odake. Dhi nyiewo apiko ne moro. Ochung' e wang' dhoot. Okuyu to kodwang'o 1,000,000 Okuyu. Gimomiyo okuche gi ingowa. Okuyu nwang'o 1,000,000 odhi onyiewo ot mar 800,000. Kosenyiewo odni to odni ok odage. Odhi odak e ot mar siling 500,000. En odak e ot mar siling 1,500. To Jaluo to mare cha 600 ema nonyiewo ot cha. Odak e ode no. Ne seche na to kunjre kilo okunjre malich. Kendo ng'ama okunjre to onge pesa. Adier ba Nyasaye ng'ama okunjre onge pesa. Ng'ama okunjre ok par. Ikunjri. Iparo. Ng'ama okunjre ok par. Then kino ng'at wuoyi ng'ama wuoyi man gi ich. Ma in gi ich ma onge ma odenyo mar atari. In gi ich. Ni koro ma first born e dala. Ma inyuolo. Neno mama bialandi. Ni ma bialandi. Ni koro ma wuodi maduong' e dala. Ma wuodi maduong'. Koro tiro nyathina. Tiro nyathina nodhi natero Nairobi. Odhi Kapango. Kata dhi kuo wuoche dala, ibe dala, ji onge Nairobi. Ero uru kamano. Nan magi penjo moko adek kuom Omosh Wanawa. Yes, I am. Awinjo kiwacho kar kacha cha kini eliend Sheila. Eliend Sheila. To bende tok ten kacha cha eki awinjo ka jomoko penjo ni chien kanyo ne wawito ji ariyo e Luoland kanyo. Ang'o omiyo wach Sheila ni ema igedi ahinya to bende kata gospel bende artist be nyicha wawito chien kar kacha cha eki. Gola pok owuoyo. Iwacho ni koro awuoye gospel gadugudugu. Koro ji gombo ni dak iwuoye both sides. An awuoyo ajawa. Wawuoyo ajawa. Matiend gimomiyo awuoyo ajawa, ok anyal wuoyo gospel, an ok adhi e gospel. Gospel kanisa, unajua kanisa iwuonde ji. Kanisa sani kanisa en mar miriambo. Adhi adugudugu, amiel amiela na, koro mata wuok adhi ni adhi nindo. Koro an ok anyal wuoyo e gospel. Ya, ok anyal wuoyo e gospel. Penjo machielo ma be ayudo kar kacha chaeki, iwacho wach Prince Indah to bende aneno ka clip moro nigolo chien kar kacha chaeki ma bende itemo wuoye wende mana Miso Thwango ogolo chien kar kacha chaeki to gi Mainda bende odhi ogolo ahead kar kacha chaeki. Koro ji penjo ni ang'o momiyo ere shida kar kanyo ka Amiso ogolo album to Indah bende ogolo mar in ere kama inene shida kar kanyo eki? An gimomiyo mokwongo Amiso wiye ok ber. Mokwongo Amiso wiye ok ber. To Amiso in jathum ng'at achiel owero wende 22. 22 adi? 22. Mano kar achiel mochop 20. Mokat modin amed gariyo ewiye. To pod onyisowa ni an ka Amiso Thwango ang'uono ang'uona. Ni gigo ne 40. Mano ng'ama wiye ber. Ai dhi nwang'o Priscilla, Priscilla ng'ama riek. Priscilla riek. Priscilla tiyo gi akili. En sani ogolo thum. Ok ogologi, oketo gi sto. In oketo thum ne sto. En teka teka ni golo mari ni e. Odhi olidho achiel to weyo modong'. Orito jathum machielo. Orito machielo. Koro iwero gi dakika adi? 3 to thum orumo. Lakini penjo mantie maduong' en gima ber ka ng'ato otimo launching mare ma bende embo gombo kar kacha chaeki ni mondo wendene ka odhi to kapok kata gweno muonyo bando to ochako gol moro hit song moro machielo onyalo bedo gima ber e Luoland ka eki koso? Ineno ka wan kaka jo wan kaka jo fans mag Ajawa nitiere joma johangla man malo gi gidwa ni joma ni piny ka gimed diyo odhi piny saidi. Ang'o miwacho kamano? For example, kapo ni Indah ogolo wer to kata wati kata gi johangla mathin wan gi ng'ato moro ka iluongo ni Fundi wa Jenesa. Ineno? Onego bed ni ka Fundi wa Jenesa dhi golo wer kata Papati, wakile kata Papati. Papati to akigi miyo ji pinge, dhano ok ohere. Dhano ok ohero Papati. Wati gi jathum machielo, ng'ama jatim machielo. Papati no ji ang' ne goyo anono ka luongo chi Papati. Dhano ok ohero Papati. Ok ang'e gima notimo ne dhano, dhano mokwe, dhano mok ohero. Into tiere. Ah? Into tiere. Papati ang'a, Papati ne en ower ang'o? Papati ower ang'o? Ower ang'o? Papati ower ang'o? Chwade gi nyundo ni en gang'o? An ka Musa wuoyo ka wang'a ler. Kendo wang'a ler ka ng'e gima timo nade? Gima wacho. Osiepna wache gima wacho ne dhogi. To swaga ma musomo godo e klas ma dong wacho ni gino ma certificate mar klas 4. Ne un kode e klas. Dong ne un kode udongo swaga. Koro pimna ni chwade gi nyundo ni en gang'o? Kaka ng'ama ng'ati. Ero kamano mano koro jaoma bei openjo ja Siaya. Penjo. Ni en kaka onyuole modongo bed sani en higni 42. Nokia nyundo. Ni en ang'o? Chwade gi nyundo. Chwade. To koro di ka chwado go ng'ato. Ape ya. Manga. Manga. Ikia nyundo. Koro omoshwa nawa. Ajawa kar kaeki in inyalo tambua ng'awa kaka king mar ohangla e Luoland kar kaeki? King an kaka Omoswa na king. Jogi okwero king mar ohangla e Luo Nyanza pod en Emma Jalamo. Emma Jalamo. Ang'o miwacho ni Emma Jalamo e king mar Ajawa? Emma Jalamo mokwongo Emma Jalamo onge sunga. Emma Jalamo wero wendene. Ng'e joma Emma Jalamo ogolo. Pija Kaeli, Pija Kwach, Pija Mang'ang'a, Pija Kidi Kibudi, Pija Kaeli, mano wuod Ogunja, mano father, mano wuon wach, father. Indah wahero ndi, Indah wahere ndi, lakini wan kaka joma rika mag from higni 18 ka nyaka din 40 ohero Indah maratari. Inwang'o ka ng'ane ogena kok wado mikono juu dan seche moko mikono juu seche ng'eni simiting'e lweti mikono juu mikono juu mikono juu mikono juu. Koro an kaka Omoswa nawa gi sani king maluo en ng'ane en Emma Jalamo. To nitie nyathi moro mabiro ka nyathi moro nitie kama biro kama tang'ne Awingo Wuda Wendo. Aungo Wuda Wendo. Wuda Wendo. En yani ower maonge stress. Yani ower yani abiro kudugo wero moro kanyo ni dechwe ile. Ni sa de tinan mane bungu. Mana mana Wuda Wendo. De ai ni dechwe ni de tega. Ai! Detine pedhi mana kale. Detine pedhi mana kale. Wi awinje thum kaka dhi. Thum mayom. Thum yom. Thum yom. Ing'eni gimomiyo inda kago ogo life band to ok dhi gi gikego. Ng'eny ok dhi. Father Odongo Swag gi ng'anene gi Musa Jakadala. Go gi madhi. Go gi madhi. Ndetunde. To Prince Inda tiketo kanyo. Prince Inda ber. Lakini Prince Inda, bwana Prince Inda nigi bonsa. Bonsa. Ne gima gima. Idwa ng'a? Iwinjo ka giwuoyo? Idwa ng'a? Mano giwuoyo to gine geto, mano idwaro ng'a? Idhi kanye? Idwa Inda. Kando. To penjo na niya, ka jathum obedo protected en gima rach? Bwana jathum ng'aka bed gi ji free. Jathum ok en jasiasa mibiro nege. Bwana, wan mamiyo jathum, wan mamiyo jathum ng'ere. Wan mamiyo gi giwere. Wan koro ang'iso ojana thisni. Ojana ni. Aungo. Ojana thisni. Aungo wuda wendo. Wuda wendo ni. Wuda wendo. Akoni ng'ano wero thum mamuol. Ing'e thum mamuol. Ne moleko nyaka de. Thum yani thum muol. Thum dhi kende. Kwere gi te. Thum dhi kende. Thum dhi kende. Ni bede an gima lit mit na mogik. Ni bede winyo. De nitie winyo. Nitie na budhe e bunge kale. Winjo thum. Tiwinjo ka ng'ato gwa aluongo Masia. Aluongo Masia. Yani imiel bi yol mi yol mi yol. Aluongo kok ichiko to iriembe thum. Iriembe. Awugo mos. Mano wuda bende mos. Aya. Amiso thuango. Aluongo Masia. Aluongo Masia nyaka sadi. Kidhi kiyie dakika 3 tidenyo. To bende wan ka kigi thum ma bende Amiso golo manyien ni kima bende ose trend kar kacha cha eki iluongo ni Kilia Gloria. Kilia Gloria. In inyalo wacho ang'o e wache wende Amiso mogolo manyien ma sani dhinde? An korka Kilia Gloria. Kilia Gloria. An ing'e ni kawinje ga to awinje ga maka ji chikore achika, ji chikore achika. Koro an ing'e ni Kilia Gloria no ok ang'e ga nomin gang'o Kilia Gloria. Koro akia ni oloko wangla e lejo koso. Thum en juogi. Thum juogi. Oloko wangla e lejo koso. Nikech iyudo ka ji chikore ma ng'ato nyaka moko wacho nyaka ni riswa to idhi mielo wangla. An ng'ama ng'eyo maber at least kata kiwinjo ka gimoro chwadre e area moro. Mano wuo Nyandare. Imbe dhiega. Mosomaki. Odhiega. Ing'eyo ada nyiso usiku wa manane. Usiku wa manane inya wuok ne inya wuok inindo gotieno to yani in e ot to ni kuminya dhiye onge. Koro dhi budhgi joweteni. Dhi budhgi joweteni. King'iyo fan ng'i fans mag Inda. Ng'i fans mag Emma Jalamo. Ng'i fans mag Wuda Wendo. Musa Jakadala jogo nigi pogruok. Jogo nigi pogruok. Inwang'o ka ne ng'ato mielo Inda ne longo kita pumsienda ne kama. Longo ketubu. Aya koro ng'i Emma Jalamo. Jodong ne gin jodongo man gi akili. Akili. Pija. Koro itemo wacho ni audience mag Prince Inda gi Emma Jalamo opogore to pogruok bedo kanye? Gige Emma Jalamo okoma kithum. Yani okoma kithum. Ok ni Inda ok okoma kithum. But nitiere ng'ama yani juogi. Yani an ka Inda ng'ane ne wer ka Emma Jalamo wer kata Odongo Swag. Yani iwuok awuok e ot. Wer moko ndiki. Iwuok. Thum yani thum ng'ato nyakende. Pija Kaeli. Mano father. To pod biro bedo father. To an gima ng'iso jothum madongo dongo. Kwani sano osechako odhi bedo father? Bwana gima wacho. An ng'ama gitang' ineno nyathi nyathini. Uda wendo ni? Aungo. Aungo uda wendo ni? Nyathi an gitang' ne ng'ano? Nyathi cha kok tang' dhi kalo jogo. Wa. Ago erokamano ahinya nyikoro Mogajwang'. Ma Bwana kalo. Iwacho na Aungo nyalo kalo. Bwana dhi kalo. Ai moro Aungo wuda wendo. Moro be obiro sani ni vi vi mdogo batari. Vi mdogo hatari. Danger. Vi mdogo hatari. Masani koro inda nyaka koro be ni ong'weny dende malong'o. Sani nyithindo ma ing'e inda ogolo ga thum to ok odhi ogolo album. Odhi okano. Nike ng'ato ogol to wuodh achiel. Osimgo. Papa tibe kwale. Koro sani gitang'. Le vi mdogo be wer mar hatari. Nyithindo mathindo thindo go otang' negi zaidi. Biro kale kok otang'. Wan bwa pimo gi. Koro kiwacho nyithindo mathindo mano ing'e ni wan nyaka gi Papa T kar kacha. Mago to ng'ama ikwano kama ikwano Papa T. Koro an mos 1 hour. Akaw ano mos 1 hour. Ano mos 1 arwako jacket, an koro arwako jakeda, ago dhoda kiful. Aluongo Uber. Adhi ni koro achulo Uber, adhi mielo Papa T. An mos. Iwuok. Ne bana bana bibiro. Ni kanye. Papa T gocho. Anyalo kwado simu mangore piny kabisa. Ni an koro iwuok ni Papa T. Adhi mielo Papa T. Wiya rach. En ben wada en atida sima mdo mos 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 modhi chimbli. Onya nyochi kobiro to osekuot. Wan fans wan mwang'iyo gi. Oseriembo dhako. Wan mwapimo gi. Oriembo dhako be. Dongi winjo ni oriembo dhako. Papa T oriembo dhako. Ah, dongi winjo. Ah no, kano mos an mawacho. Ng'ama wacho. Ng'ama wacho. Oriembo sue. Papa T oriembo. Papa nyocha oriembo sue. Oriembo dhako, oriembo dhako. Oriembo. Oriembo sue. Sue go tang'o. Sue e chiege. To me en sue koso sue. Sue e chiege, sue. Jomoso mole blanket achiel udwa donje nade. Ng'e nade kata gibiro dok. Katieko Omari. Omari nas, Omari katieko Omari. N N L T N. L T N. Nitie nyako moro Omari. Nyako moro manyo wacho mararacha kuoma. LTN ni adonjo taradogo ni an omuswana an wunya sakwa an wunya matangui nachamo pesa mag mon makatar stupid nyako mondo wuok kabira amaga namba to kayudo an wunya sakwa iluongi na Rosi an pod abiro mano pod abiro wacho celeb celeb ang'ama celeb an ng'ama nasauso sucha asauso nyinga sani koro auso lepa auso sucha auso nyinga sani koro auso ang'o lepa ni bebo kore ni tiko yugno ni an koro moso ni tiko yugno ni tika no tam nyamatango minwa lielo ni super no nene ang'o winji gima jako bogre kumari kwenti an winja sa Mando rach to be jomoko ba winjo ka penje bathe kae kini dipo ni almost 1 hour bende osemako e lwet ng'ato kacha cha iki koso. Ang'ama duong', ang'ama duong', ang'ama duong'. Iwinjo ang'ama duong'? Ang'ama duong'. Ang'ama duong'. Ang'ama duong'. An gi joga, ang'ama nigi joga. Makata nyocha bahati mbaya nyathina nyocha onwang'o ajali. Nyocha pikipiki ogoye bondo kanyo matere osiptal motwang' wiye. An gi nyathi matek taka an. Nyathi mathi ne en gi higni 4 to kogoyi kidi. Kokonyo kidi mogoyigo to en gi higni adi? 4. Ok ing'e ni ji penjore ni ka koro iwacho ni niuso mana koro lepi to suchi koro ok iusi ma koro itiende nang'o yani? Akoro nasauso be jaluo. Iwacho ni niseuso suchi. Sucha. Koro sani uso mana lepi. Nasauso sucha, auso nyinga. Sani koro auso lepa. Koro ema ji penjo ni mano tiende nang'o? Ng'ani ok jaluo ya. Na yani ya ji ong'eya sucha makata dhi mana kanye macho mos 1 hour. Macho mos 1 hour. Gisewinja. Teka teka kata sani nyawacho moro nyawacho kanyoro ni waliamka asubuhi. Wakaimba tuokera tene tuokera tene tuokera tene tuokera tene negi mondo gokinyi go kura. Negi mondo gokinyi go kura. Mano tiende niya ang'isi tie tuokera tene. Nwa mondo gokinyi go kura. Tuokera tene. Awe mana ni une manu wero wer moro mar Kilia Gloria cha nikech tuo. Anyalo ng'e thum juogi. Thum juogi. To thum moro ni ng'e liyo. Inya chogo ng'ato. Kata anyalo go thum, anyalo go anyalo go thum, anaja lejo, badhe an jalejo. Nasomo lejo mapogo. Mang'e ni nema en ang'o? Nema en mich mar chunywa, me Nyasaye miyowa miya. Awacho niya na an jalejo. Asomo dine lejo mapogo. Nema en ang'o? Nema en ich mar chunywa ma Nyasaye miyowa miya mondo wadonje e polo. Nema ipogo adi? Nema ipogo ariyo. Nitie nema mar timo. An jalejo. Then thum king'e gweyo, ing'e gweyo. Ing'e liyo. Ing'e chogo ng'ato. Omera bebe winj gima awacho. Ing'e gweyo, inya gweyo. Inya chogo, inyalo chogo ng'ato. Ing'e liyo. Agolo. Anyalo golo thum kata sani kama ochung' kani. Usiku wa manane penjo kar kanyo ma sani koro in jalejo. Agol thum. Dongo wacho ni en jalejo. Omos tereng'enye. Omos banga. Usiku wa manane. Mano gina sagolo thum. Mano koro ichogo usiku wa manane. Mano sagolo thum. Usiku wa manane penjo ni koro sani in jalejo to chien kacha nwaneno pichni moko kata videos moko ka bende wacho kar kacha cha ikini idonje. Akone ya ne an jalejo. Sani an Abdullahi Yusuf. Koro in ja Muslim koso? Abdullahi Yusuf. Koro Muslim. Ng'ani wira. Abdullahi Yusuf. Koro wagolo wacho mos wanawani. Abdullahi Yusuf. Pilao. Wan mar kar onge paybill. Onge pochi la biashara. Tiswali gasadi. An nene sa 10 okinyi asagonyo wuochena. Penjo moro ni kae ki ipenjo nang'o? To iswali gasadi. Iswali sadi. Wan chikwa kaka jo Muslim ok oyienwa mer. Kwa madho kong'o. Ok oyienwa, is okay. Ang'eyo. Manga ifuga siang. Nikora Makajwang. Ma koro ne wantie ki iluongo ni ma ka iluongo ni kanye? Jacaranda Field. Jacaranda. Bende kaka useneno bunge area. Kaka useneno kar kanyo eki wasembeko bende gi yawuot Kenya ma bende bet dongo dongo. Kete mana ka eki ma en Luo Trending Nation under the courtesy of Luo Trending Nation live from Jacaranda every day. Every day. Yeah. Thank you very much. Continue watching. We are going on. Are you looking to transform your house into a work of art? Look no further than Wandos Interior, your one-stop solution for exquisite house interior designs. From stunning curtain designs to captivating interior and exterior designs, we bring your vision to life. For more information and consultation, call us on 0745 05 6954. Remember, your dream home is just a call away. This message is proudly sponsored by LTN, Luo Trending Nation, your go-to platform for the latest news and trends. Monde yudo paroga nyasuba kod Elisha Tutu kaka skiza tune mari. D star, aboro achiel achiel star, 9 2 3 hash. Oteni usini kod LTN, Luo Trending Nation. Yes, yes. What's up, guys? This is Awiko Jakabunde. Ma en LTN, Luo Trending Nation. Mae giro nagi. Waketu pachwa e Trending Luo Nation. Monde yuda Damandiv kod Densi wuod Nyakochieng kaka skiza tune mari. D star, 8 1 1 star, 9 2 8 hash. Oteni usini kod LTN, Luo Trending Nation.